Majigni magi koro gin Nonro mar Oboke okinyi masani an go Oboke adek kaendi madwa mondo mi weche mantie kaluwo ka gi kacha kachako gi manendo ma The Daily Nation wach mantie kaendi maduong' ahinya ni Uhuru allies bitter force mae wach mantiere kaendi ni koro loyalty test. Kenyatta's endorsement of Odinga over Ruto has cost him several allies, raising the question of whether they are disloyal or simply fulfilling his unwritten promise to back DP at the end of his final term. Magayo makosa ni korona no Uhuru no kwatimo kaka nowacho ni biro bedo kod Ruto nyaka dakika mogik. Mae ler ma koro nitiere kaendi ma koji mang'eny ng'urne. Wach machielo mantiere ito Oboke niendi ma chieneni Kenya misses COVID vaccination target. Kenya is still far from attaining the World Health Organization vaccination target of 70% of its population by mid this year. The Ministry of Health says vaccine apathy is to blame for the low numbers. Nitija wapoko di katamna kao manendo maini chanjo ma COVID-19. Kapo ntangi mocha katembe sadane kendo wanyalo hinyo jimangenya hinya. Sakaja given until noon today to file evidence. Sakaja koro nyaka chiw manendo thuolo kendo giler ni en gi degree. Maendi wach masani koro nitie. Sakaja nowacho timo degree mar University of Nairobi, ayudhi biro gi degree moa Tanzania, moa Uganda. Koro degree ne gigi koro digni adiga kaendi moko ng'erendo koro Sakaja degree ne ma digni gi ang'o miyo gi digni kaka gi digni no. Mano endo e wach masani koro nyaka Sakaja ler koro mosa uchiel kawuono kaka ne IBC omiye. Dispute Resolution Committee grants plea by Mr. Sakaja's lawyer Mr. Adrian Kamodho to be given more time to respond to petitions. Mane e wach mantiere kanyo endo. Chebukati's response to Raila's queries on August elections. Magi weche ni koro Chebukati nyoduoko Raila wach mane Raila nowacho kandete mar mondo mi koro ji ong'eni en ang'o madwa timre achiel kachiel. Magi weche mapani nitiere kaendi mapek. Karua tells of DP over his disloyalty. In Machakos, Kalonzo pledges to work with Governor Kibwana Ngilo to deliver region's 1.7 million votes. Mae wach makosa ni koro dhi nyime. Ruto bende nye nitiere gwengego mag Western kama nyegi nitie Bukungu. Wacho ni koro Mudavadi kod Wetangula nyocha okonye ahinya omiyo sani koro Kenya kwanza nigi mbii. Mane ler mantiere kanyo endo ano kanyo kawacho ni after noisy primaries battle for nomination slots begins in earnest. Sani joma dwaro nomination sani koro gisechakorire ma ng'ane adbe miya uru ka ubuchod na lemo moro kaendi mar welo ni kech iwalo ji. Mano endo ka ochopo e kindego eko. Ka ang'iyo ler machielo mantie kaendi en ni koro Karua wacho ne wi Ruto niya. She accuses the DP of behaving as a co-president in government, leading to competition with his boss. Wacho ni okone benisa makoro in jalup ng'ato tichal gi makoro PM kode. Mane wach mantiere. Azimio la umoja presidential running mate Martha Karua criticized DP William Ruto for behaving like a co-president Uhuru Kenyatta's government, which she said led to disrespect and competitive with his boss. Speaking yesterday when she stormed DP Ruto's political base in Uasin Gishu, Karua said the DP should have learned to humble himself and respected his boss, especially for a man seeking to be president. In Machakos, Palida Kalonzo Musyoka, in a meeting attended by Odinga, pledged to work with Governor Kibwana and Charity Ngulu to deliver 1.7 million votes. Sonko's limited options in the race from Mombasa gubernatorial race. Sonko bepodo keto manakinda otimo sinani odo mondo mi podo chung manendo Mombasa. Nyalo somo kanyendo jok masani koro fallout to jok makasani koro onge gi winjruok makare gi Uhuru Kenyatta ewi wach makoro nosiro godo wach mar Raila Odinga. Ka ang'iyo weche mag tuke kaendi en ni koro Tusker ema koro sani endi ochako kao kendo maendi okombe eno kende ka Robert Matano ni kaendi eno okombe endo ma Tusker eno okombe ma Tusker nyoloyo no endo. Matano threatens to resign after Tusker's 13th title triumphs. Mane wach mantiere ni koro veteran coach Robert Matano has threatened to quit freshly minted football Kenya Premier League champions Tusker, citing disrespect from individuals within the team. Mane was Robert Matano wacho ni en sani endi nikech jomoko chaye iye kanyo obiro wuok e Tusker no nikech ono ka chaye moko do bedo kanyo mok ber kode. Koro dwani mondo odhi. Sakaja degree, fake or real? Mapodeni wach ma Sakaja, despite getting clearance, 4 cases have been filed to challenge Johnson Sakaja's nomination.
for governorship, and if any succeeds, he could be knocked off ballot, leaving Kenya Kwanza clutching on hope that IBC allows a replacement. Mai wachwantisa niendi koro sakaja wachini ma degree niendi ene gima nitie miyo dwane kidhi somo degree somo degree itieki ene gima nitiere paro ni tebe kabero ne bene ne miyo kitimo kase enroll for a degree ne bene aseti mema tiki so ne bene pura time kabe akeni mani mayot but yo ni kuja kibedi certificate ma degree no mane chik to kaber to ka ngato se enroll mane get transcripts moro ngato school fees mobo emo kiro ko mar just one semester poko graduate akia kaka nyalo kete but para ni mano nyalo bedo kamano tusakaja sani koro kanyo kwa degree to koro kochopo gi degree en wach malicha ahinya kanyo endo weche manyara ila dwaro kuom Chebukati odoko gite wacho ni results will be electronically submitted from polling stations to National Tallying Center and constituency tallying centers simultaneously via secure network. Mane wach mantiere kanyo endo. No more hard copies of registers in polling stations. Aniko waiting find them dongo kande majibedo go de polling station ginweche mang'eny ahinya. Commission to receive final KPMG audit report on June 16th and engage stakeholders on June 17th. Commission will deploy satellite modems in 1,111 centers subject to availability of funds. Sharing of names of returning officers with political parties is no longer necessary since they are now permanent officers. Info Links SA has the capacity to deliver without subcontracting information that is delayed in Nigerian election and founded. Koro Chebukati odoko Raila iwe chegote mane Raila dwaro achiel kachiel. Gimanyen ma ang' na med kanyo endo onge nacho nena mana weche goeko ma ang' naluom kagi kacha. Lack of 3 lions hunting skills laid bare. Mane wach mantiere. England have not scored from open play in 3 games. Lack of goals becoming a problem. Mane wach mantiere. England sani ndio kanyal loyo gionge gi strikers mabeyo kusen nango. Mane wach mantiere. The Star wach mantie kanyo endo ma nyalo luom en Raila moves into clear lead over William Ruto. Ma Raila koro yombo William Ruto koro maler. Mane kaka koro Oboke ni mwache. Poll shows Odinga could surpass simple majority with 51.5%. Raila kajo dhi yiero nyalo loyo yiero ni endi e okang' mokwongo kod mago eko ma dirom ombulu kwanata malo 51.5. Karua pick seems to have helped Raila, while Rigathi does not seem to have boosted Ruto. Mane wach mantie biro mar Martha Karua chal ni koro ne oketo mijing'o mang'eny ahinya kweth mar Raila Odinga to mano mar Ruto ne Rigathi gimomede onge kata chiel. Mane wach mantie kanyo. Pone wach masakaja wasewacho moromo jogi bokawe. Ayo wachani ni koro no yudo opanga moko kata beti moko no yude gwenge gweko ma Kisii sampoko Raila koro donjo nendo achiel kachiel. Weche maka magi okbeyo panga manadi to jini yiero eni yiero gini ene modu chieng' achiel indio ikawo beti dhi pando to jiro dhi yiero ma chieng' achiel ipiego beti minyiewo midhi ikano nikech koro what ang' madwa timre malich ahinya eni yiero ji bro dhi yiero rumo watni mantie kanyo no jirandi no poro madong jirandi onge gima bro lokre nikech koro yiero timre omiyo we piago beti ng'ato kawo rapuro dhi okunyo kamoro ni ka ng'ato tugo kode ng'ato bo kawo lewo so e kabut ni koro ni wikrune mano go yiero mane muikrune ma gik maonge tiende neno ka endi weche mag Raila kod opinion poll mowuok ane nyalo some nge ka Raila sani koro timo e kundego eko mopogore neno ka Wajakoya be sani koro oseidho malahinya Wajakoya sani gi en gi kona 2.7%. Mano Wajakoya. ODM leaders visit to end infighting for candidates in Kisii. Magi weche mantiere kanyo endo achiel kachiel. Aneno ka koro Musalia gi Wetangula gin confident ni gibomiyo Ruto 95% mar ombulu. Yani Wetangula gi Mudavadi osingo ne Ruto gidhi miye kwana tamalo 95 mago ombulu mar Waluya. Mane kaka koro wachino. Critics have laughed off the target saying the leaders cannot realize it. Mano kaka sasa en Ruto koro nyaka mia kora mang'eny kalure kod Mudavadi kod Wetangula e Western.
Oboke ka un gik moko mandwa chalo te. Neno kaendi 5 subs to be written into law for game indoor Monday, says FBI. Mane wach man jesa ni kwa wabedo gi 5 substitutions e tugo mar adhula mano wach maber. Matano euphoric as Brewers edge homeboys to claim title. Tuscany sani koro biro marach. Koro chino ni koro nyaka koro ng'e. Makmani koro sani ng'e ni kata koro loyo ligi ni. Kama wadhi tuge kaka Kenya bende onge ma ligi molo. Magumo kamano maonge tunge. Warom kendo odiochieng' makiny.